Is available at the domestic level. Wadhi e kaunti ma Kisumu kama wayudo ni sirikal mamalo kokalo kuom migepe mage ma bende ochung' ne chenro mag ndiko rowere e tije ochako chenro mar kawo rowere ma bende tiyo biro tiyo e chenro mare ma bende otisi ni Kazi Mtaani e sub counties abiriyo mag kaunti ma Kisumu. Jogo ma bende nooro kwayo kokalo e yor mbui osekaw kokalo kuom chenro ma bende itayo kod ruodhi kod jolupgi e wards duto mantiere e kaunti ma Kisumu. Kisumu Central Sub County ema bende ni kod kwan mamalo mar jogo ma bende nooro kwayo ma kamano ka kwanno ne en 15,799. Tijno ma bende chulo rowere omenda odiochieng' kodiochieng' tok ka gisetiyo kata gisetimo ler e kauntino ma Kisumu. E sub county no ma Kisumu Central, rowere maromo 520 kuom mago ma bende nooro kwayo koro kaw ma bende gibiro dhi nyime kod tijno e wards duto auchiel ma bende yudore sub county ma Kisumu Central. Wadhi kaunti ma Siaya.